Oimore nyakora mogi kamora mora maintie otieno maber arwakini machiegni weche manyien mag oimore kama waikoni mathoth ahinya motimore koting'o amen manobedo e kinde mane jatend migao mar thieth Aden Duale ochopo e nyim komiti mar thieth ka itemo nono okenge ma SHA osebedo katiyo godo. Nyakora mogi ywaruok nobedo e kind Aden Duale kod jaod bura Kibagendi. Magi gin mana moko kuom mawaikoni kaka kawuono bet chariyo ing'e gwenge wabiro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV nyakora Ramogi to mokwongo wayud thuond weche. You are intimidated by this man? No. Just because he's a president, Kenyans need to know Duale is messing up health. Wandruok mapek obedo e kind jatend migao mar thieth Aden Duale kod jaod bura Anthony Kibagendi wi chenro mar okumba mar thieth SHA. So already that shows that it is not clear what we owe. Uwasu can never be confused. Uwasu knows the figure. Whether we call for these reviews and so on and so forth, figures never lie. Do ema koro dhi chiwo wach mogik e wi chudo mar jotich mbalariany tok winjruok rembedo e kind Uwasu gi migao mar somo. When you generate from a long distance away, that distance is the one, the longer the distance, the higher the losses that you are going to incur. Kambi mar Kenya Power oyango ni gilalo bilion 5 ka higa kaluwore gi kethruok mar sitima ka koro gidwaro ni sirkal ojolgi. Erokamano nyakora Ramogi kumiero Ramogi TV bet thuolo mar ndiko na namba en 360 Facebook Ramogi TV Kenya. Mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya and X and @Ramogi TV KE. Bende nyalo weche gi kai follow ana wuone Facebook page mara George Bati Daddy Cool kata X @GeorgeBati_. Jaloko mari luongo ni Wilson Ochoka, nyinga en George Bati machiegni. Jaod bura ma Kitutu Chache South Anthony Kibagendi koro dwaro mondo jatend piny William Ruto oriembeti jatend migao mar thieth Aden Duale kowacho ni Duale oseduo migao mar thieth gi koko koda chaya ka oloso oko mar od bura tok ywaruok mapek muoch e kind komiti mar thieth kod jatend migao mar thieth Aden Duale. Kibagendi oseyo Duale kuom bedo rakoko kendo chayo tije mag jotelo mamoko kolero ni Duale wuon kembe matayo SHA kod moko kuom ute mag thieth mapachoka. Simfrus Okinda yawno weche manyien mag oimore gi ripodno. Romo manonego bedi mar chiwo lipot kaka chenro mag thieth dhi nyime e bwo okumba mar thieth SHA noduogo lokore lwenye kind jood bura kod jatend migao mar thieth Aden Duale. You have been out of order. You are close to border. We will not have hospital. I have no hospital. We are anywhere. Let us will charge you the strategy you used to try and I will charge you. You need to answer question. Charge me. I will answer me. You cannot. We are not your children. Let me take this. No, we will not allow. Ywaruok kamano medo tedore e kinde ma Duale noseyo jaod bura no mowacho ni e wang' nikech moko kuom ute thieth mage nolor kuom mibadhi mar SHA. You can charge me. You can charge. I don't own a hospital. You are the people stealing from SHA. You and your friends. Bring your just because we're asking you questions. We'll ask Honorable Kibagendi to actually stop. We will not allow you to intimidate. We are close to your point. And we'll close more. Nen mach mager mano chuo mako nyaka jakom mar komiti no James Nyikal mane temo kweyogi. This is nonsense. You can't allow a witness to come here. The chair, I'm chairing this, and I ask you. You are not chairing. He's the one who is chairing. No. He's telling you what to do. No. It is true. You are intimidated by this man. No. Just because he's a president, Kenyans need to know Duale is messing up health. We are going to. We have crossed. Where is the vice chair? Is it in your place? Where the vice chair? Out of order. We will not allow you. You are bitter, but we will close hospitals. I don't own a hospital. You are bitter. That is the strategy we are trying to use. We will to silence us. Ywaruok makamano no muoch tok jaod bura ma Kitutu Chache South Anthony Kibagendi seyo Duale wichayo komiti no mar od bura. He insinuated that a majority of members in that committee do not understand standing orders because they are members of parliament who've just been elected for the first time. Secondly,
he was intimidating our chairman. And to the extent the vice chairman confronted him and he dismissed him and belittled him, which made the vice chair leave that particular meeting. Kibagendi kono dwaro mondo Ruto riembie tich Aden Duale mowacho ni oseketho migawo mar thieth kuom bedo gi ute thieth e bwo okumba mar SHA. For his Medina Hospital in Garissa, Medina Pharmaceuticals that supplies to KEMSA, he is the owner of the company called Convergence. Convergence is the company that is running SHA, and I'm ready to testify this anywhere. He changed the CR12 of Convergence in December of 2024. So we know that Honorable Duale is involved in the theft of SHA funds. Honorable Duale is involved in frustrating hospitals. Honorable Duale is ensuring that the benefits that a majority of Kenyans are supposed to get are strained so that what the funds that Kenyans pay to SHA go to the pockets of Duale and his friends. Burano manonego chiw duoko ne thoth jo Kenya machuny gi dang ne thieth e bwo SHA nolokore lweny mar ng'ama tek e kind jotelo. Ka jotuo to pod odong' gi rem mar koso yudo thieth madwarore. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kawere kod mano timore e od bura nyakora Ramogi wadhi nyime gi weche manyien ka koro wang'iyo motende kod weche mag somo. Wang koro chomo do odiechieng' makiny mondo ogol ng'eto e wi ng'anyo mar jopuonje mag kod jotije mamoko mag mbalariany ma osebedo ka dhi nyime pacho ka kuom maloyo dwe achiel koro. Ma biro bang' winjruok rem bedo e romo manokelo kweth mag riwruogego kod migawo mar somo, romo manobagi e boma ma Machakos. Riwruogego mag mbalariany ochung' ni gibandho bilion 7.9 ma migawo mar somo pod kwedo. Judith Omondi nigi ler mar wachni. Figure, according to the unions, I emphasize, has now moved from 7.9 billion to 7.7. So already that shows that it is not clear what we owe. Mae kaka jagoro maongirore e migawo mar somo mag kuonde tiegruok mamalo Beatrice Nyang'ala oseyo jopuonj mag mbalariany makoro ng'anyo margi how dwe ka okoni gionge kod chung' ma otegno e wi gope mag ibandho piny owacho. Nyang'ala eloso e log tich mar University Fund mana ondamo matin kowuok e apise mag riwruok mag UASU ma ikore kod pilu mager mar keyo ne jagorono. Jagoro maduong' mar riwruok mar UASU Dr. Constantine Wasonga oseyo Nyang'ala kuom kone riwruogegi onge adieri e gope mag ibandho. UASU can never be confused. UASU knows the figure. They release the money to universities without informing us. And the money that was released in form of capitation never reached our members. Very confused. They are now confirming to the public that they were giving the government inaccurate data. Motelo ne lweny makawuono ni chakre tich ang'wen juma ma okalo nyaka wuok tich manyoro riwruogegi kaachiel kod migawo mar somo obedo kod romo e mbalariany ma Machakos kod geno mar yudo winjruok matieko ng'anyo gino ma oko timore. Riwruogegi koni pod ne giyudo ni gopegi romo bilion 7.9. Paro ma migawo mar somo ne oko kawo gi muolo ka koro ginyono piny ni bilion 7.9 e ofuko kata ng'anyo. Whether we meet, whether we do audit, whether we call for these reviews and so on and so forth, figures never lie. You will still come back to the 7.9. River Nile must reach Mediterranean Sea. And it will reach. We are on strike and the strike will continue until we get 7.9 billion. Nyang'ala ogo bade piny ni doho ema biro thegogi kendo tich adek makiny giromo e doho mar winjo ng'eto e wi ng'anyo no. Tomorrow we shall report back to court and seek further guidance. By the time we get back to court tomorrow, we should have a figure that has been confirmed by the universities that has already been paid out of the alleged 7.9 or is it now 7.7 billion. Ma biro e kinde makoro bende jopuonje madongo mag mbalariany osingo chiwo kuma oriwo riembo e tich jopuonje ma pod ng'anyo. They need to know that that strike is illegal and the lecturers should be in class teaching. And so lecturers knew that this strike has been indicted. They should be in class teaching.
And those who have not gone back to class need to go back. There are so many ways of disciplinary as per the Human Resource Procedures Manual for universities and policies. There are some can be suspended, interdicted. And if they continue, can also be sacked. Ng'anyo ni ne ochakore tarik 17 dwe mar 9, kendo nyalo dhi nyime kuom ndalo ma odhuro poni doho okogolo ng'eto mar winjruok e odiochieng' makiny. Judith Omondi, Ramogi TV. Kawasudo nyakoro mogini jatend piny William Ruto odiochieng' ma kawuono riwore kod jolweny dhialo lony chia kaachiel kod chir margi. Koloso kadak mar jolweny mantiere Moi Eldoret, jatend piny opwoyo jolweny ma pachoka kendo weno ni gin e geno ma piny Kenya nigodo e kinde ma gikedo kod jomaundu matama. Cynthia Onyango nigi mathoth. Kenya Defence Forces, riwruok mar jolweny mag Lomotuo, jolweny mag pi kaachiel kod jolweny mahuyo e kor yamo obedo kod nyasi makende manoyuorie kod jatend piny William Ruto ma bende en jatend jolweny duto ma pachoka. An exemplary performance. Nyasi ni makende moket thenge kalenda ma pachoka en odiochieng' mar bago nyasi kendo paro odiochieng' ma piny Kenya nochako chenro mar kelo kwe piny Somalia kaachiel kod dialo jolweny ma pachoka makinde duto bedo para manyime kedo kod jogo mamonjo kata chano monjo piny Kenya. E kinde ni jatend piny William Ruto ochiwo poch kod pak ne makende ne jolweny duto ma pachoka. I call upon every Kenyan to stand firmly behind the Kenya Defence Forces. Let us accord them the respect, cooperation and gratitude they so richly deserve. As we celebrate this year's KDF Day, let us remember that at the center of our national defense stands the soldier, courageous, resilient and devoted. Jatend piny osingo mar medo bero chal mar thieth kaachiel kod kuonde dak mag jolweny. In military facilities, accelerated housing projects across services, bases and barracks, and enhanced family support programs. When a soldier has the comfort of knowing that family is safe and supported, they serve with sharper focus, greater courage, and unshakable resolve. Olero ni sirikal gi sani dhi nyime kod keto mwandu e tiegruok mar jolweny moting'o nyaka mago mag lony manyasani mabiro konyo e kedo kod jogo mageto monjo piny Kenya. Government and citizens is to ensure that every soldier is trained, equipped, supported, and honored. E ranyisi ni nyasi makawuono oyuore kod jodito kod jotend lweny moting'o nyaka jatend migawo mar lweny Soipan Tuya, Gavana ma Uasin Gishu Jonathan B, jatend jolweny General Charles Kahariri, kaachiel kod jotend jolweny mamoko mosedhi e yueyo moting'o General Daudi Tonje, kaachiel kod General Jeremiah Kianga. Africa and gaining international. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Kowuok e weche mag jolweny nyakoro Ramogi donjo weche motende kod ratiro mar oganda. Jatend duond bura mar PLP Martha Karua oseyo jatend pinje adek mag Afrika ma ugwe kuom nyayo timbe mag ndhicho kod sando oganda kar mondo gichiw arita mowinjore ne jopiny. Owuoyo e kinde mane gichiwo ote wi ndhicho mar Bob Njagi kaachiel kod Nicholas Oyoo bang' doho mar piny Uganda miyo piny owacho mar gindalo 7 mar chwalo kata chiwo ji ariyogo e doho. Lydia Okeo nigi ler mathoth. Dhicho mar jo Kenya ariyo, Bob Njagi kod Nicholas Oyoo, medo nyuolo paro mopogore opogore kinde mapok ong'ere kama jokend ratich oganda go nitiere. Jatend duond bura mar PLP Martha Karua oseyo jatend piny Kenya William Ruto kuom ling' e wi ndhicho mar jogo ka bende oseyo kit agoko mowacho ni jotend pinje Afrika ma ugwe tiyogo kuom jopiny ka gindhiyo gi tok chik. No known formal communication has gone to Uganda from the government. No protest note, no inquiry note, because they should be saying publicly, because we need to know. How is one William Ruto, the head of the Jumuiya, yet he allows his citizens to be mistreated by other heads of state? And I want to tell the 3 heads of state of Kenya, Uganda, Tanzania, the Jumuiya was not about you protecting yourselves from criticism by your citizens. The Jumuiya is about the citizens of East Africa engaging one another, trading with one another, delivering services to one another so that they may prosper. Now, instead of prosperity, it's doom, gloom,
death, abduction, and torture. Mabiro bang' doho ma Uganda chiwo ndalo 7 ne piny owacho margi mar chwalo Oyoo kod Njagi e doho. Bang' kane ondhegi ndalo 14 mokalo, ka jokenrach Uganda koro oluongo ng'anyo chieng' tich ang'wen jumani mar sundo piny Uganda mondo wach kama gintiere. The courts of Uganda have entertained a habeas corpus application filed by the Ugandan lawyers, and I'm told today they have extended a further 7 days for the Ugandan government to tell the court of the whereabouts of Bob and Nicholas. This Thursday, 16th October, citizens, human rights defenders will take to the street across the country to demand the immediate and unconditional release of Bob Njagi and Nicholas Oyoo. Karua oseo jatend migao mar pinje ma oko Musalia Mudavadi kod jagoro maduong' e migao no Korir Sing'oei kuom chamo osara to kata kamano ok giti ne jopiny. We do not know what Bob and Nicholas have gone through in the last 14 days. We do not know whether they are wholesome. We do not know anything of their well-being. It is torture to family and friends, and we are telling the KK administration style up. Karua goero kamano ne ute fwambo kuom keto ganda e ler e windicho ma osebedo kadhi mbelego. Hakoro wacho ni ponono ne piny owacho medo ling' e wach no, to gibiro kawo okang' mar chwalo duondgi kaka ginie maging'eyo. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Kawere kod mago wayro ni jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua okwedo weche mitudego ni pok onyiso luor ne gavana ma Kirinyaga na Waiguru kod jotelo mamoko mawuok Mount Kenya. Rigathi manotimo limbe mare Kirinyaga okoni Waiguru kod jood bura masiro chenro mag sirikand William Ruto gin andhoke kendo nyaka kwedgi gi jopiny. Walter Nyambaga oluwo siganani kendo my report. Mana seche manok mang'anyo makwedo Rigathi Gachagua ewi puso weche moko manyiso koso luor ne gavana ma Kirinyaga Anne Waiguru kod jotelo mawuok Mount Kenya. Ogai mar DCP Rigathi Gachagua otiaore bomba ma Kirinyaga kendo kumbo karwadho pur moturo jok kokone gavana Anne Waiguru kod Lange ni nyaka med mana yudo kwet mar oganda kuom siro piny owacho. Mimi nashindwa, naona gavana anapanga ati wamama 10 wapige kelele. Mimi nauliza, wewe gavana, kama unapanga maandamano, siku Ruto aliua watoto ya Gen Z, mbona hukupanga maandamano? Rigathi mane loso motegno okone jo od bura kanyakla kod gavana Anne Waiguru mariwo sirikand Ruto lwedo nigi nandhoke maduodo chung' mar oganda ma masawa mar Kenya. Wewe ni msaliti, si msaliti? Na mimi nasema wewe ukuwe mwanaume, uwe mama, wewe kama ni msaliti, msaliti ni msaliti. Wewe governor and MPs ya Kirinyaga, nyinyi ndio adui kubwa ya watu ya Mwea na watu ya Kirinyaga. You are the enemies of the people of Kirinyaga and our people. Na niseme ya kwamba ni aibu, hakuna mtu asiyofaa, na asiyofaa kafaa. Na ile kudhalilishwa tulionyeshwa jana na gavana Waiguru alitufanya aibu kubwa sana. Tendun bura mar DCP bende oturo sike kod jatend piny William Ruto mukoni omo michele pinje mag Pakistan kata doko ni michele chalo lo Mwea e kaunti ma Kirinyaga. Rigathi okoni mano en sando jopur mago chele ma Mwea. Nimeona gavana wenu ameita wamama jana, anasema asifirikiji asikuja Kirinyaga. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni Kirinyaga. Sasa katika siasa ya Kenya, hapa Mwea na Kirinyaga kisiasa, hii ni bedroom ya nani? Hii ni bedroom ya nani? Mtu anaweza sema mtu asiende kwa bedroom yake. Sasa wala wanasema ati mimi sitafika Kirinyaga. Hapa ni wapi? Mimi nauliza, wewe kama unataka kupimana nguvu na Rigiji, kuja kwa hii mkutano. Wewe William Ruto, wewe kama tulikufanya rais wa Jamhuri ya Kenya, tutakufanya raia wa Jamhuri ya Kenya. Ndio karati huo. Wewe William Ruto, wacha kushinda hapa ukijisumbua.
ukilialia, ukizunguka, kwa sababu iko watu kidogo umepatia pesa hapa, wakosea kina mama wetu heshima. Ati mimi jana niliona mtu anaitwa gavana mzima anaambia kina mama ndio niwapatie pesa shilingi 500, lazima mlale kwa barabara na mjigaragalie. Mane en jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua sani lwarie lo kod jotelo mobalo kod ewi wach uso siasa mar dhoudi. Mimi nakuuliza wewe Mombi, tangu Kasongo alete mchele kutoka Pakistan ndio watu wa Mwea waumie, ulikosa wakina mama hata 300 wakuje kwa barabara wapige kelele Kasongo aone aibu. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Bad miga mochung' ne keyo teko sitima e pacho ka Kenya Power oyango ni gilalo bilion 5 kaka higa kaluwore gi kethruok mar sitima. Bad migaono oyango ni lal makamano biro mana rumo kaponi sirikal utieko gero dag mar sitima moyo 10 pacho kama ngima. Kaka jafumbo marwa Chris Owino lero, jood burani gi luoro ni dag mar sitima makamago nyalo muonyo pi ka ok ong'igi malong'o. Kata odoko ni bad migao mar Kenya Power nyocha olando medruok e yuto mage hiko mokalo gi bilion 24. Bad migao no wacho ni gilalo omenda maromo bilion 5 kaka higa kaluwore kod kethruok mar teko stima. Jata tije maduong' mar Kenya Power Joseph Siror onyiso komiti mar od bura mar teko ni kethruok mar stima ibiro mana tieki ka otiek gero dag stima madongo 10 pacho kae. We are actually saying fund Ketraco. Let them complete the transmission lines which are still pending. Because for as long as they are still there, we are going to be moving power using medium level voltages. And the moment you do that, there are a lot of losses that go with that. Moko kuom dag stima ma osedigni gin Lesos, dag ma stima ma Siror wacho ni ka otiek gero to dhi tieko lal mar stima ma kinde ka kinde e gwenge makaluo. There is the issue of Lesos substation. That was again a subject of some litigation, but there was a line to be done. There is the completion of the substations within Lesos, which will allow again movement of power from Olkaria to Lesos at 400 level. Right now, it bypasses that substation and it goes straight to Kibos. That is in next to Kisumu. Now, if we were to have completed Lesos substation, then you would be able to move power from Olkaria to Lesos at 400. You will have reduced again by almost a quarter the losses that we currently incur in moving power from Olkaria to dag mach mamoko gin Mariakani, Rumuruti na Nyuki kod Narok Bomet. Jo od bura kata kamano oketo migao mar teko e tago maliet kuom digni e chenro mar tieko gero dag stima makamago. I think today even we as honorable members of this committee, we are learning that there are so many projects which are almost becoming white elephants, right? And contributing to the losses of the people of Kenya, paying more on electricity bill. People all the way in Pokosai, for example, which is my constituency, and many constituencies are paying for these losses. Mariakani, Nanyuki should have been done. And if all these are completed, it will reduce the weight, it will reduce the burden of the people of Kenya, even maybe by 2% or 3%. Eko machielo, Kenya Power okwayo jodak ma Homa Bay mondo dar e alwora mar dag stima ma Homa Bay awendo magedo mare oserumo mondo dag makamano ochak tich. Chair, if that intervention can really be provided for that part of the line, for the houses to be cleared, then we can energize that line. And by energizing it, we will provide a very big relief to the people in that part of the country. That is Homa Bay, Kisii, and all going towards all the way to Isabania. Dag mach makamano igeno ni dhi miyo jodak ma Homa Bay kwan mamalo mar teko stima ka ochako tich. Chris Owino, Ramogi TV. Doho ma Kibera koro chiwo ndalo 14 mar dino ne achich Kidhuka Kimunyi Musimi ma itudo kod bayo gasere obila moro mar Jesu e rangach mar kar jot mar jatend piny Nairobi. Asere makamano nyochwe okelo tho mar obila no ma ofweny nyinge kaka Ramadhan Matanka. Kaka jafumbo mar Wifi Nyakidilero apisano ne wiki kawuono e gwenge ma Kajiado. E doho ma Kibra Buore Nairobi, achich mitudo gi ketho mar bayo gi asere achiel kuom obila mag GSU manyochi warita e rangach madonjo ka jot ma jatend piny ochwale doho.
Kithuka Kimunyi Musimi ochope doho kaonge kod nyalo mar wuotho kende kendo obila ma okele doho emane miye sir. Kaluwore gi obila mochung'ne nonro e burano Bashir Boya, Musimi nyomonjo kendo baya sere diriyo, kamar ariyo emanyo juk achiel kuom obila mag GSU manyochiwo arita e rangach makamano mong'ere kaka Gate D. Matok obila go kwere mondo wuok kanyo, chal ma bende giko nochwe okelo tho mar obila Ramadhan Matanka e kinde manyo yudo thieth e kathieth ma Kenyatta. Alipoulizwa na ofisa ambayo wa GSU wale ambao walikuwa wamepangwa hiyo gate yona, aliulizwa atoke mbali na hiyo gate. Hapo ndo sakuwa mshtakiwa akavamia officers na mchale. Mshtakiwa alirusha mchale mbili, moja ile haijapata maafisa wale wa huko. Kwa bahati mbaya mchale wa pili iliweza kupata afisa moja kwa majina Ramadhan. Boya olerone doho ni achijno onge kod kardak mong'ere kendo kuom mano kwayo doho ndalo 21 madino ne Musimi kanonro dhi nyime. Kata kamano, doho gikono ng'ado ni Musimi odinne kuom ndalo 14 e tesendo bila ma Kilimani, Buore, Nairobi. I need to hear you say it. Ni sawa. Ni sawa. Hivyo uzuliwe kwa siku 14 pale Kilimani Police Station ndio waweze kumaliza investigations. Penjo pod medo nyuolore ni to enio mane magima kamano nyotimore kanyo momiya rita mamalo kendo moingo kuonde duto pachuka. Ramadhan Matanka nokawo kare mogik mar yweyo e gwenge ma Kajiado ka bura mar achich enek mare ibiro winj tarik 28 dwe mar 10 higani. Efinye Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Nyakoromogi wakawo yweyo marwa mokwongo weche manyien mag imore. Tinere ni erokamano kuom mamiyo wasir kendo bedo kodwa ka wakelo ni weche manyien manimba ahinya mondo ibed gi ng'eyo mar adier kuom gik mosetimore nyaka ne piny ru nyaka gi sani. Nyakoromogi wakolo kendo wakelo ni kuku mondo ibed kaka jalo mong'eyo ni to piny ringo nade. Kaka na wasengo e kaka watimo. Matino Chieng Lago kawuok Rweya wachinalo weche manyien makare mos ni japuonj mar English Madam Pauline Kodol from 4 White mag Masogo Mixed Secondary School. Erokamano ahinya. Kufur kantiere Nakuru dwale okete mbero maliet manade no kawuono ya sirikal owe dino itgi ne jopuonj university pesa nie Kenya ka gichula jopuonj go mondo wach ng'anyo rum. Dickens Odhiambo Lo wuod Alego nina watching live from Kariadudu, Nairobi. Erokamano ahinya bende kuom kete un kod nyithindi Diliano Mondi, Shalin Akoth to kod Raniz Atieno. Thank you. Anoka Martin odugo ka endike ndo ndiko ote machielo. Kata kamano kapok adhi ir Martin, anoka Don Jamigori ng'isa ni antiere Kisumu. Penjna mana Honorable Kibagendi ni to ero Duale to wachore ni ochamo kata ni ochamo pesa mar SHA. To an ka penjo ne tukare en ng'a mane ochamo pesa mar NHIF? Cause hasira ma Kibagendi uwuoyo godo ok en ma kawaida. Mano kaluwore kod Don Jamigori. Erokamano nyadon kuom kete Ramogi TV. Archbishop Dr. Okoth Okoye wuod Nyasaga ore deg mowacho ni awuoro kaka jotelo rakore e mbele jopiny. Mosna Intellectual Waziri Opiyo Wandayi kod PS Dr. Raymond Omolo kod CPA Zaki Masiro. Erokamano ahinya. Wuod Tsunami mara yiech mach liel e TV ka wakwed Duale gi Kibagendi. Pako Kibagendi Pastor Komborwa mar Watho Ng'er Kadem. Erokamano dadi kula sedonjo kendo wabedo kod mos kod Mrs. Mara Emily. Waneno mana kaka ikelonwa weche manyien makare e TV gi maworo kare ng'ato nyalo wuotho achiel kachiel nyaka e State House to security nitie. Osama Japancha mar Migori mawacho kamano. Morris Dianga uri kamugundho bende kona ni aneni makare ahinya ka wan kod osiepe naga kod familia na rito te oda Japunda pod wakuyo kanyakla etho mar osiepwa. Waduoko erokamano ne Nyasaye kuom miyowa go kendo kete miyowa chere kindene. Okay, erokamano ahinya in bende. Anoka makamu ng'isa ni bati an ka kendo weche manyien chopo na yo makare. Bosna Super PS Dr. Raymond Omolo, Moses Mujumbe na Maugonja kod Governor bende biro Kisumu. Okay, erokamano ahinya. Ochieng
kantiere lego pap nyariel in baneni kendo wacho ni weche manyien mori wach shapek mibadhi e sirikal odunyre adunya mondo wang'e ni to en ng'a matimango Isama Koraya jarunje Osaya Makoranja majarue bende kuna ni ano kaka lwenj shapek e bunge ina monda dhie yweyo gi kanyo nyakora mogi kadugo poran gi mathoth nyalo medo oro na namba ote mari namba en 3:6 Facebook Ramogi TV Kenya, YouTube Ramogi TV Kenya, X and Ramogi TV KE. Kik dhi mabor pod wan kod mathoth. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Na tokori winjo kika winj kucha koluongane mbabas nikech koro uneno kan gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya Prita. Tokendo kimora more wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa, unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Machini kendo nyakora mogi bang'u kiwe wadhi nyime gi weche manyien. Kudong ndalo manok kende to jopiny kar chung'ur bura ma Ugunja dhi e yiero madundo mochan bagi dwe manyien. Moko kuom jochung' malaro komno okwayo jotelo ahinya to mawuok e alwora ma Kaluo mondo chiw lwasi mayom ne duond buche mamoko ma bende ni kod lek mar yombo e yierono. E twak mare kod Ramogi TV jalar komno gotiko mar Wiper Dr. Orodi Odhiambo wacho ni duond bura mar Wiper osechung' motegno kod mano mar ODM kendo koro lony mar demokrasia e piny Kenya sani ochiwo thuolo mar siro duond buche mopogore opogore. Orodi wacho ni kar chung'ur bura ma Ugunja osebedo kuom thuolo moyo higa achiel maonge jaod bura kendo koro winjore jopiny owe giwegi mondo yier jal man kod lek makare ne jodak ma Ugunja. Tabiro gu party mar Wiper ma ung'e maber ni Wiper ne en party mar Azimio. To Azimio noting'o parties karibu 3 mane ochung' 2022. Omiyo wach mar Azimio ok en wach manyien e piny mar Ugunja ka. Wiper be en party manyien e Ugunja ka nikech jalo miluongo ni party leader mar Wiper osebedo ka goyo kura ilengo mosebedo ka siro jogo jalo mosebedo ka chung' kadwaro kom mar telo mar piny ma en jakom ma bende party leader mar ODM. Dhi keto governance structure mondo jopiny okaw teko mar pinygi mondo gi make decisions. Kawasure ni riwruok ma ok mar piny owacho ma ong'ere kaka Light for the World Kenya komakore kod migawo mochung' ne jogo mong'ol e piny Kenya ochopo e giko mare chiwo tiegruok kendo siro e yor omenda jogo ma ni kod ng'ol mopogore opogore kaunti ma Homa Bay. Riwruogno ne ochako chenro mar chiwo tiegruok kendo chiwo sir mag omenda ne jogo ma ni kod ng'ol maromo 355 e kaunti no nyaka ne chenro chakre e higa mar 2019.
Goro seber kaw kaka jogo makweche mok nyal tiyo matek e miere kuonde ma giwuoke. Kata kamano jogo mane kod ng'olo seber ka donje tije mopogore machalo yore mag ohala kaachiel kod pur mar konyo bero ngimagi kuonde ma giwuoke. Riwruok ma ong'ere ni Light for the World Kenya ka omakore gi migawo mochune jogo mane kod ng'olo e pacho ka ne obiro gi chenro mar tiego jogo mane kod ng'olo e kaunti ma Homa Bay e weche mag ohala kaachiel kod puro gi pith. Chenro mano chaki 2019 kendo osekonyo jogo mane kod ng'ol 355 mano tiegruok kod omenda mar chako weche mag ohala kaachiel kod chenro mag pur kod pith kaka ilero kod jata chenro mar Light for the World Kenya Lucy Murage. The program has been there since 2019 in Homa Bay County, and we have supported so far a total of 355 persons with disabilities who are doing entrepreneurship. And one of the biggest challenge was issues to do with business skills, linkage to market, and financial support. Riwruogno koro weyo chenro mane gisebedo ka gitimo mar jolo jogo mane kod ng'ol e kaunti ni ka giwacho ni koro giwuok ka jogo mane kod ng'ol mane gisiro osechung' motegno e weche mag ohala kaachiel kod pur gi pith mane gitimo. As a result, we see quality of life improving. We see them being able to manage their families in terms of maybe food, health, education for their children. We have seen 80% increase in terms of the business skills. Self-reliance, businesses gi mane gin go matindo omedore koro dongo nikech courts gin court adek mokwongo gi mar ariyo no mialo 22 mondo gimed go ohandgi, mar adek no missing 40 mondo gimed go ohandgi. Current training ma vigorous madhi for a whole year. Moko kuom chenro mane gichiwo ne tiegruok en pith mar gwen kaachiel kod chenro mag pur mopogore bang' kane gisechiwo negi omenda mar tayo chenro go. Gimiwa pesa ni mondo gi-empower mondo mi wayaw go ohandwa malo. Omiyo kamano kata ka Light for the World ochopo ni mae giko margi, wagone gi erokamano kuom empower jomong'ol kendo wagone gi erokamano kuom ng'eyowa. Organization mang'eny moko ok ong'eyo jomong'ol, auso gwen kendo an contractor gedo. Ng'among'ol ok kwechi, ng'among'ol en ng'atno ma wiye ler kendo en ng'atno manyalo timo gino maber kabisa. Kimiye thuolo mar timo ohala to biro timo ohala no maberie moloyo kata ng'at mi paro cha. Achako ne en mana ng'ama nadhi akwanyo lewni gokinyi kata wuoch moko gokinyi to auso ka wuotho go. To kane gibiro kuom support mana gimiya koro anyalo waro bills. Koro auso sani in terms of bills. Patino ohanda no oyawre bedo maduong'. Kamoko kuom jogo mane kod ng'ol mane oketi e chenro no wacho ni nyaka ne giyudo tiegruok kod sir mar omenda giseyudo dongruok mopogore kuonde ma giwuoke. Seketa kiwango mamalo mai Rachuonyo North onge ng'ama puro bel sogam maloya bel makwar kendo akawo bel gi atero EBL. Sama nachako ne jo EBL ne nyalo neno ni ok anyal tero negi cham nikech ang'ol, to king'iyo joma notero bel e EBL to ni yudo kane number 1 masani koro an one of the aggregators ma Rachuonyo North ma tero bel makwar. So akwayo jowa mong'ol ni giwe ni pur tek to gi pur. I'm a caretaker of ne nyathi ma ong'ol. Is mentally and physically. Koro kane opika i this program negi miyowa gikuong gipuonjowa kaka wanyalo bedo ni waloko ohala, kaka wanyalo yudo profits gi kaka wanyalo fwenyo ni wayudo loss. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Gikone to koro nagi mawuok e counties mopogore opogore kadho Nam Chumbi osidho ayanga Pius Okech kaka jaloso e lo Uganda Luo modak kadho Nam Chumbi mangima. Okech mabende en jakom mar riwruog jolony mago nagi mayudore Mombasa okawo thuolono manodong' nono bang' mane en jaloso mar onagi Okoth Waudi wito ngimane chiegni higni 12 mosekalo. Gino moko ni osekelo fuok maduong' e kind onagi Mombasa. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. En nyasi manobagi chuda e od bura ma Mvita Mombasa mane okelo kanyakla onagi mawuok e counties mopogore kadho Nam Chumbi mar sidho ayanga jaloso e lo Oganda Luo kadho Nam Chumbi. Joganyana untie. Kae ne en mor kod miel ka geno mar onagi en ni pogruok mosebedo ka nyiedhore e kindgi koro kidek dok chien bang' sidho ayanga jaloso margi. Wachung kod Pius Okech
wan joluo mathuondi ok wawuog nono Mombasa kwadok e miechewa to kwaweyo jaluo manyalo wuoyo kuom joluo. Minyalo yudo n'oganda mit, to oganda mit maonge jatendgi manyalo wuoyo e duondgi ni magiagwa totero ywagno tiringo titimo kaka wadwaro. Pius Okech obukre aboka kaka Pius Okech ni wan nyithindo nyaka som to chaka choko pesa to kawuono waneno maler ka every year gigolo basari ne nyithindo. Koro kochakore gi kawuono wadwaro wachako wuoth manyien. Wadwaro ni jaluo bende nyaka bede mesa. Jaluo nyaka bede ang'oha kuming'ade e rieko magero piny, kumiwache weche mag somo, kumiwache weche mag ohala. Jaluo nyaka bede ang'oha nikech numbers magwa oyienwa mondo mano timre. Gikoni fuok maduong' osenyiedhore nyaka ne jaduong' Okoth Waudi wit ngimane, omiyo gineno ni dwaro nitiere mar bedo gi jago manyalo chwalo ajenda mar onagi korka weche mag ohala, siasa kod somo e kind mamoko e kuonde ma owinjore. Mae momiyo ne wamanyo ka thuolo mang'eny mondo wang'i ane kaka ne dong duo. Nito en ng'ama nade manyalo chungo ogwandawa, kendo chungo e lobi, kendo ywe e lobi, kendo lore e lobi, kendo puonje lobi otimo. Kora wacho ni niya, agulu ok idiedi maonge touch. Wane touch. Wadwa died agulu. Jomo ng'eya to ng'eyo ni an atiyo donge. Clarice donge an atiyo. Bas, nyaka nyithindwa som, nyithindwa mosesomo bende nyaka mi tich, professionals magwa bende nyaka mi thuolo mowinjore gi sombgi. Minewa magoyo ohala bende nyaka mi thuolo kendo gibed supported e ohandgi. Magi ne giwacho sechegi mang'uro osebedo kadhi nyime ne kata obedo ni kwan onagi ma jogo ombulu thoth ka dhoodh nam chumbi, kwan gi pok okelo lokruok mowinjore e telo kaluwore gi pogruok mantiere e kindgi. An gima nyalo kwaro, akwayo kwe gi dongruok. Ywaruok osebedo ka gi kacha, to ywaruokno ema dwokowa chien. Koro gima temo wacho kabisa adwaro ni mondo mi telo masani nikech ok aneno ka political figures nika manyiso ni ya en ng'ato oganda. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kowuok Mombasa to dhi nyaka Seme County ma Kisumu. Bende isewinjo gweng' moro ma iluongo ni Othanya mayudore e sub county ma Seme County ma Kisumu. Mana kaka watime tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo olemo gweng'no mondo kelni matut ewi nonro mare ma eng'e gwengewa. Nyakwaramogi Ajwang' machiegni kendo tielo machielo e chenoni mar ng'e gwengewa. Jumani kalapapla mar ng'e gwenge pod onyonore mana e kaunti ma Kisumu. Ofuyo ma odhi opiyo e gweng' maong'ere ni Othany mayudore e sub county ma Seme. Ka isewinjo kata iselimo kama iluongo ni Othany, ang'o mabiro e pachi? Iparo ni ang'o madine mi chak kamoro ni Othany? Watwaga nena kod jodak mawuok e gweng'ni ma Othany ginyiswa ni to ginto giparo nade. Chon ne jomoko grube ka grube ne kaka koro gweng' Mwawaria Kamukadela ne ji yiga maluka e jan competition ma pie mai kata mag dhok. Koro ne kama Othany wacho ni kata gibet kata neno ni ng'ama kuche neno ng'ama koni neno amiyo kede koro iluongo ni Othany. Othany ni nobiro gi kaka ne nying gweng' obedo nikech gweng'wa ni neno kamoro mothanyore. Koro nomiyo ne jodongo nokele mar mondo mi oluonge no Othany. Kabiro ka to ayudo ka ne nitiere jon mane dhi ga nam. Koro joma ne dhi nam go ne gineno ni how beaches ma moko ma kuonde ka kuonde ne tek negi. Koro ne giamua ni mondo gibika to bijni en oriwo clans adek, en Othany. Koro kaka en clans adek ni odhi okete ni en Othany beach, oriwo Kamuga, Kojwang' gi Kachodhi. Othany en kama othanyore. Kineno kia gi skul kucha kiridori kibiro ineno ka en kama flat. Koro ng'enyne jopiny jodongo machon noneno ni mondo chake ni Othany ni mar en kama othanyore. Bang'o joparo mopogore mowuok kuom jogweng' kaka gilieko ewi nonro mar nying gweng' ma Othany,
we koro wawinja nena adieri motenore kod kuku mar wach madine mi chak gweng ni Othany ni kanye kowuok kuom jodongo mane nitie. Othany ni nowuok e pap moro masano geri e sikul miluongo ni Othany. Ne en pap ma ji ne ok pur. Joma chon kawuone wageni nowe kar kwath, koro ng'ato ne ok nyal pure. To kanochopo kama koro jo sirkal obiro dwaro nying michako gwenge. Koro ne gidwaro nying machalo kaka sublocations. Koro ne yot ahinya mondo kaw nying pawno mondo tigo mondo nying no bede e lwet sirkal ka girejista sublocations. Bas ka koro wath ma wantieni en oyudo nying mana kuom pawno. Wayudo ni chon ahinya ne ok luonge no Othany, ni dhowath hie ni luongo ne dhowath Kamuga. Koro mano ne chalo gima en wadh ng'ato. Koro kanene sirkal timo registration mag bichgi, to koro noluonge Othany. Ne en pap motarore, kata sani ogeri e sikul to en kama otarore, sikul manie toke malo kanyono. Notarore to bende onge wuon hie. Emomiyo koro ne gineno ni nying ne ma owinjore gi gik michako. Achien ka koro ipogo sublocations go, mane iluongo ni Othany go. Koro notimna gi Othany East, Othany West, ma pod wan go nyaka sani ni. Gweng' ma Othany humbe landore kod weche kata timbe mage. Humbe landore kod lupo kod tim maber. Yudo ka en bich mochanore kabisa ma ka ji wuok ni dhi yor manyo no ten manyo, mok ni yudo ka yore moko mopogore opogore nitiere. Sana sana waluwo chonga ma kelonwa yutowa. Nyaka jopith pidho jamni, opidho nyaka alode mag kienyeji kanyo. Ji manyalo gero ut ohala be koro gero ka. Koro gik midwaro inyalo yudo ka mayom, kendo tich bende koro donjo mayot. Sirkal bende koro yute dhowadhegi. To bende Othany ni osenyuolo dongruoge achiel ariyo adek ma jodak nyalo kwano. Yiedhi mane komedore, joma kuonde mamoko bende biro magidho wadhane Othany kech tich nitie maber, kech gimilando en kwe, ka kwe nitie. Mar ariyo, waneno ka dongruok man go nopanwa ndara, ndara madhi Othany nyaka koro donji. Sitima bende okelnwa ka ma jo Othany nyaka koro tigo. Kama winjo kama mama wacho ni nyithindo mosomo ginene mosomo electrical yes welding koro giro tich machiegni e dot ka. Wan koro ga primary kod secondary, wan gi Papa Othany be primary school. Aneno ka sani wanyalo neno gimiluongo ni cages. Gi chon naneno mana ka nitie yedhe achiel ariyo adek mana mag tanga gi mag lupo minyalo lugo low kama, lakini gi sani taneno ka dongruok ng'eny, nikech aneno ka wan gi engines ka, wan gi cages kae, cage no kendo koro gima yudo ni koro obere kabisa moingo koro gimoro amora te en dongruok maduong' waseneno. Ei gweng' chon ne en mana lum, to gi sani aneno ka koro mabede, aneno ka go wang'a koni, taneno ka mabati rieny, aneno ka sani ndara ber, upogre gi kama chon mane enena bugni. Kwa dok e skul be aneno ka sani olosnwa maber. Skundwa chon ne rach ma kata kapo ni ne jatelo moro amoro biro to ne chuno mondo mi wabede kaka wan jogweng' wanyalo kata pondo, nikech kidwa manyi ni ai gweng' to be luoro goyi. Stima no konyowa nyithindwa mang'eny, nikech samoro nyathi moro nosomo welding, ok onyal wuok ka nodhi Kisumu nikech stima. To tindo okelnwa ga e gweng' ka, wan kode tijewa wayudo mana ka, suptal bende wan go. Bich ka ute nitie, king'iyo redo ni ne wan gi ute moko adek kende, but sani aneno ka wasebedo wase improve matin. Iyudo ka wantiere gi ute mabeyo, gedo, gweng' bende jigedo maber. Skul bende sani neno ka koro ne osebedo fenced. Sani bende neno ka government osekelonwa TVET moro kacha cha igero, king'iyo bath skul kacha. Aparo ni odhi konyowa mondo mi nyithindwa be koro kik law somo maboyo ahinya. Stima bende nitie, but nitie mier moko mapok obedo gi stima, but government osetemo matek. Sam oseyudo machiegni ka ne gitemo ma households moko bedo gi stima, but hapa ni program no pod ntiere dhi mbele. Osegeri dip miluoke jamni. To e Othany Beach bende koro ma wantie ni bende koro wayude oheli mopogore opogore. Lupo be koro nitie mopogore opogore.
ma ok chal kaka ne en chon. Chon igero mana bili moko ma jolupo nyalo ywe gotieno. To sani to koro gin udi mang'eny gi gin permanent. E sama jodak kwano dongruoge 1, 2, 3, gin rem kod kwayo mage ma pod gin go magigombo ni okel e gweng'ni ma othany mondo gweng'ni odongre ometni ochal kod gwenge mamoko. Gino ndara wan go ka to wan loka ndara sama koth chwe to chando jopeng kata jomtokni mondo gonwa go lam madonjo wang beach. Ya sirikal obiro kuonyowa pi ma wamodho maler mok nwatiyo gi pi nam. An gi gruba. To gruba no akwayo ni sirikal ka nyalo yie to mondo miyo empewa mondo mi gruba ni omed ting'ore malo mondo wabedi ka wan gi kej mamaro manie pika mano kwayo na. E bijwa ka ntiere ka gimoro mane ipikar ka ne nyang. Koro wadwaro ni mondo sirikal koyie gi sama wuoyeni. Bibi gi chiel no wanyang ni owek makonwa gik moko mondo wabed kod arita mokue. Ka sirikal nyalo konyowa gi kula monyalo kete rech nyalo bedo maber. Waonge ndara mobidhore ma ka koth chwe to koro inyalo omo rech ka gi mtoka. Area ni to koro lach ma onge pi mokuny ma jogweng' tiyogo. Pige odhi okuny ne sikul. To maboyo gi sikul koro ok nyal yudo pi maber. Koro jogweng'ni chandruok ma tuoche nyalo donjo negi nikech gibiro tiyo gi pi mana. Nyakwara gimana kamano gi kanye mwachopo gode giko matelo makawuono e chendo ni mar ng'e gwengewa. Amor nikech chakre kawuono ka iwinjo katilimo kamiluongo ni othany ting'eyo kaka nyingno nobiro kendo kaka gweng'ni ne ochakore. Omiyo kik idhi mabor medikete mane wang' joy mari mar Ramogi nikech juma manyien bende duogo ni kod nono mar gweng' machielo. Oriti masani nyinga Millicent Adhiambo kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Ma othany no chakore Nyakwara Mogi mano nying gweng' ma othany mayudore Seme sub county e county ma Kisumu. Kowere kod mano ni ikruok mar wuoth mar jipange na Viusasa osechopo giko mare ka jofwambo mag Inoro FM ochung' chako wuodhno e gwenge mag Masawa kochakore odiechieng' makiny. Wuodhno mar bago nyasi mar puoyo kod pako higa mar 8 nyaka ne chaki Viusasa biro chako gi flyover kasto giluwo gwenge mag Jamini, Injinia, Mawingu, Wanjohi kaito biro rumo mare biro bedo rumo Ruti ka jodak biro yudo thuolo mar loyo mich mopogore opogore ka mich maduong' dhi bedo siling milion 2. Kawuono jaloch mokwongo oyudo mich mar nus milion. So niko na options 3 hapa hivi kwa sababu na mimi nataka msikize Jeff Kulia. That's my boss. Sasa ina celebrate 8 years, tulianza 2017. So jipange ni kitu tunafanyanga kila mwisho wa mwaka ku celebrate viewers wetu na wanaweza kujishindia zawadi. Lakini mwaka huu tumedecide tuende mashinani. Ukiparticipate kwa Viusasa, ukienda watch content, usubscribe na 50 shillings una stand chance ya kuwin 50,000. Kila siku, kila wiki tuko na mshindi wa 1500 na katika mwisho wa draw kuna mtu ataenda nyumbani na milioni 2. So kama uko nyumbani tafadhali ingia kwa Viusasa, subscribe katika 724177, weke account yako, uwezi jua ni wewe tunaweza pigia kukwambia kwamba umeshinda shilingi 1,000,000, shilingi 500,000. Wakawiwe machielo Nyakwara Mogi dakika ng'adore kendo en dakika 50 bang' saa 3 mar otieno. Weche manyien mag Oimore biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kendo yudo geyo manimba. Oimore Bati Maliza Nyakobala kawuok Nango. Gima mora ni Kenya gi Kenya moloyo en siasa ma Kenya ka ok lokre be ok onego rum. Erokamano. Waneno weche manyien Adimba bang' teng'o gwend bungu Ng'ang'a Anmin Bright in Bright wacho no tengo gwend bungu miluongo ni Ng'ang'a ni Ng'ang'a ok gwend ng'ato. An Juluma Mombasa moraga sana Kufur kantiere Nakuru. Erokamano ahinya in bende. Jayalo Manyakwar otiro kawuok kwa Bwai Ward Dhiwa sub county. Ramogi ler ahinya kendo mit nyowuoyo. Amora ahinya kod tabu mar Josa kantiere Barolengo. Akwayo jatend migawo mar transport mondo ogae nengo mar wuoth nikech weg nyamburko juogo pesa mang'eny. Wacho kamano. Erokamano. Dennis Ochere kawuok e dala mar Usire.
Openjo ni ang'o miyo joseme mako ng'ang'a manie nam. Okay, gibiro duoki gimomiyo. Kecha kapar kan gi duoko mar mano. Makamu da sere ngisani bati an pod anyonora nikech Ramogi ni e odwa kendo emomiyo wang'eyo gik matimore. Mada mer keto kenge mag neno ni weche obedo maliwa ahinya. Wacho ni Intellectual Opiyo Wandayi tudo teko sitima kuonde duto ma winjore kendo winjo kaka wach ni tiere dwaro mar yaro kendo medo gero bede kuonde mag ithedhe sitima kata dagmach. Mano timre mondo Kenya obed karieny ot ka ot. Erokamano wacho ne mosne Dr. Super PS Raymond Omolo, Moses Umondi, mano mjumbe ne Ugunja to be kaluwore kode. Kod bende wacho ni Kisumu bende ofwane oron $1. Okay, erokamano ahinya. Neno ka Karo Serena Nyaboro kantiere benge mag Sega Kocha ngisani bati amora ahinya kaka weche manyien mag Ramogi TV donjo kendo donje dhot ka dhot. Father Peter Rono bende ngisani nitiere Kisumu kendo mor gi weche manyien achiel kachiel biro ndiki makwero Babatoni erokamano nyakum kete Ramogi TV nya gega mali gingo bende koni bati amora ahinya kod kaka weche manyien medo dhi nyime gi kinde ni nyakwa Ramogi yiena mondo dhi yweyo kendo nikech nitie weche mamoko ma pod adongo ka marani mondo mi akelni nikech ne wasingo mar migi duto te kaka gitimore. Kik idhi mabor ma pod inoimore. Where mountains meet the sea, Cape Town is a city like no other. Wake up to Table Mountains rising above the clouds. Explore a full-day hop-on, hop-off tour. Follow the peninsula where the ocean roars, then taste the magic of the winelands. And the best part? For Kenyans, Cape Town is visa-free. Enjoy 4 unforgettable nights for only $1,410 per person sharing, including tours, tasting, and memories to last a lifetime. South Africa is calling. To book, visit viewtravel.com or call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Kansa mar thuno en achiel kuom tuoche mang'eny mokalo pacho ka ka ji mohewo 7,200 iyudo kod kansa ni higa ka higa, ka ji manyalo romo 4,000 wito ngimagi kokalo kuom kansa ni mar thuno e higa. Kapo nono ni fwenyo lokruok moro amora e thundeni, to tem matek mondo mi ine laktar, nikech kofwenye chon tinyalo thiedhe. Oteni ikelonwa kod Royal Media Services. Royal Media Services, we care. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Wadonjo weche mag tuke. Jatend migawo mar tuke pacho ka Salum Mvurya oketo yanga lap ma Ithokwe Stadium e lwet komiti matayo chenro mag Mashujaa motelo ne nyasi makamano ma ochan tarik 20 mar dweni.
ma biro bang' gedo mar alabno manochaki dweche 3 mokalo e chopo rang'iny ma onyalo bage nyasi makamago. Kowuoyo e kinde mane ochiwo ayanga alabno ne komitino, Mvurya olero ni kaka sirikal gimor gi tich ma jalo manomiyo orako osetimo ka gedo mar rageng' mar pap ma en mita 885 bende gedo mare chiegni rumo. Tok nyasi mar Mashujaa, Mvurya olero ni gedo modong' mag alabno mondo okete rang'iny ma idwaro kod FIFA ibiro tim kendo biro chiwo thuolo ne alabno bago tuke madongo higni mabiro. Riwruok matayo tuke mag manywanda kata triathlon biro dhi nyime gi tielo kata tiego rowere e tukego mawelo pachoka model ne tuke mag manyo tiko mar piem mag Olympics mag rowere mag pinje Afrika kaachiel kod mago mag piny mangima ma biro bang' riwruogno mar triathlon Kenya bago tuke mag pinje Afrika manobagi e boma ma Kilifi kama piny Kenya nonyiso kitugo makare kidieny mar yawuoyi kaachiel kod wakeni. Jagoro mar riwruogno Salonika Ole Koyet wacho ni bedo ni Kenya obago tukego kuom thuolo mokwongo nyiso ni rang'iny mag tukego nyalo idho malo mana ka siro wuok kuom jokanyo kaachiel kod sirikal mamalo. Riwruogno biro bago tuke mag Development Cup dwe manyien ka jotugo biro yudo thuolo mar manyo tiko tuke mag Olympics mag pinje Afrika ibiro bagi e higa mar 2028. E tuke mag adhong', Kenya biro bago piem mag Zone 3 Boxing Championships e alap ma Kasarani Gymnasium, tuke ma ibiro bagi kind tarik 16 gi 24. Jotugo ma pacho ka dhi nyime gi timo ikruok margi e alap ma Police Depot e kardak ma Mathare. Kocha mar Kenya James Wasau wacho ni nyaka gibed e kokgi kendo timo ikruok makare nikech piem biro bedo mapek ka pinje mamoko 12 osenyiso dwaro margi mar yuoro tukego. Piemgo biro bedo gi kidienje 13 mag yawuoyi kaachiel kod 10 mag wakeni kochakore tuke mag kilo 48 nyaka 92. Kenya nobago tuke mag Zone 3 Championships mogik e higa mar 2005 ka jotugo nigi geno mar keto Kenya e thuolo mokwongo e kinde ma tukego biro rumo. Expectation yetu ni kubwa na amekuwa hiyo ushindi unaenda kubaki huku Kenya kwetu, na tuna imani sana. Hii ni Zone 3, sijaipata gold Zone 3 lakini naamini kuwa round hii hakuna kitu iwezekani. Everything is possible. Everything that nimefanya na makochare na mimi naenda kuzaa matunda kubwa sana. Mazoezi hapa imekuwa vizuri sana, tumejiandaa vizuri sana kwa hii Zone 3 na nina hope ya kuandaa gold nyumbani. Since hii game iko home, anaweza ambia mashabiki wakuje kwa wingi waone Kenya tukiweka flag ya Kenya high, tukipambana tukipigania goals zetu. Tim mar Cape Verde ondiko historia tok ng'ado tiko mar donjo e tuke mag piny mangima higa 2026. Cape Verde oloyo tim mar Eswatini gonde 3-0 e tukgi mogik, loch ma omiyo gi thuolo mar yuoro e tukego. Does ball in, just ball, they've got the goal. Livramento is there.